Ramogi kamora mora maintiere agano ni odiochieng' mari dhi yo makare waluonu lipode mang'eny kabene moko kuom gi obiro miyo gi kinde ni pod waluo wach ma kata chochni mar omenda bende koro mieno duol kata mano duol nero mar NHIF kachiel koda ute thieth moko bende koro pod wacho ni ywaruok nitiere e kindgi kopogore koda mano bende mano odiochieng' achiel to kane osegole kata kane osepuodhi mar mondo mi odoge tich jalup gavana ma Siaya William Oduol Siaya koro golo paro mopogore kamoko kuom gi wacho ni Senate notimo maber kata kamano nitiere moko maparo ni kapo nono ni MCAs duto nopuodho mondo mi ogole apisi ang'o momiyo koro Senate ogolo paro kata duoko Oduol e apisi weche gi duto nyakoro Ramogi obiro miyo gi yo makare kao kamano magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Riwruok mar Azimio bago romo gi jopiny e alap ma Kamkunji e wi chik manyien mar omenda. But we may want to know which are the private hospitals and why is it that some of these hospitals have more advantage than others. Jatend Migago mar thieth kod jodito mag NHIF ni mbele kamiti mar thieth e od bura e wi ywaruok e kind NHIF kod moko kuom ute thieth. We're having 39% of mortality being specifically associated with non-communicable diseases. And in Kisii County, the mortality is as high as 50%. Jokanyo e sekta mar thieth kaunti ma Kisii ywago thoe mawuok kaluwore kod tuoche makoch masani ng'eny e kaunti no. Machiegni akora Ramogi inyalo luwo weche manyien gi ka ineno wa mbui magwa Facebook achiel kachiel man Ramogi TV wayudore YouTube wayudore Twitter bende wayudore e mbui mar Instagram ka kamano inyalo tudori kodwa e namba omenari 3 machiegni nyinga Simfruz Okinda. Kawachako ni riwruok mar Azimio One Kenya ikore ni romo kod jopiny e alap ma Kamkunji e bomani ma Nairobi. Romo no timore odiochieng' achiel tok jatend piny William Ruto keto koke paro mar chik mar omenda mondo koro bed chik. Jafwambo mar Eric Owenga ni alap no kendo miyo mathoth. Nyakoro Ramogi watudore kod reporter marwa mano Owenga e yor simbo ng'we yamo mar mondo miyo nyiso ni to romo machalo kamano osechakore to poni osechakore gin jodito mage mosechopo lwasi chalo nade mar jokanyo ma bende koro oseyuoro e romo no Owenga. Awinji maber ahinya Simfruz Okinda mana kiwacho no ni kawuono en odiochieng' ma riwruok mar Azimio la Umoja nowacho ni gibiro bedo kod romo makende mar twak kod jopiny. Mae en romo nochiki kod jatend bura Kenya Migago Karua jomokalo. Gie sani gima nyakoni Simfruz en ni alaf mandeke ma JKI Bornar bika kama warito migosi Odinga manya luar sasaya e turuka ko ke piny ma oko kendo obro ki alap mar ndeke ka achiel kachiel nyaka e karo ma Kamkunji ma romo gi nyime. Gima wang'eyo en ni sani nyangile mamoko mag Azimio dhi ne ko romo e kar jot mar Azimio ma bate ma luongo ni Ramogi Odinga Foundation mane adoro ma Upper Hill mana kama oting'o Martha Karua migosi Eugene Wamalwa ka achiel kod jod bura mamoko kaka Opiyo Wandayi gidhi nyime kod twak kanyo gibiro kanyo achiel kachiel to gidhi ya lap ma Kamkunji mano alwora ma Shauri Moyo kuma ogai mar Azimio Odinga ko ke lap mandeke ma JKI to bro chiel achiel kachiel to dhi chopo kod kanyo mar ndegi go mbaka gi jopiny. Inya paro ni jomokalo kata kile mokalo riwruok mar Azimio osebedo ka buoga ahinya ka giwacho ni onono ni piny owacho kata od bura ma biro puodho paro mar chik mar omenda ma higni 2023 to gin kod yore mang'eny ma gibiro rakore kod piny owacho kuma oting'o dok e pap ka achiel kata kod dhi doho. Koro odiochieng' ma kawuono Simfruz en ni wageno winjo ni to en okang' mane ma riwruok mar Azimio la Umoja biro kawo e alap ma Kamkunji kaluwore kod ni wang'eyo maber ni jatend piny William Ruto nosego koke e pend chik ma koro sani en chik e thuru ka koro to gidhi kawo okang' mane e wi twak mane giluongo ni odiochieng' ma kawuono gidhi twak kod jopiny mar chiwo yo kata okang' ma gibiro kawo kata kapo ni dhano biro dok e ng'wech kata kapo ni samoro gibiro dhi doho
maguduto wageno wijo odiochieng' kawuono to kang uga Raila Amolo Odinga olwari paw ndeke majeka saa 8:30 sifus. Wenga to inyalo mana lero to lwasi chalo nade kaluwore bende koda chik mane ogol koda ten piny ma bende koro temo thiro gimoro amora machalo ng'anyo minyalo bagi arita kwe chalo nade to ponono ni bende isetwak gi jopiny lwasi mar pach jopiny chalo nade gi e kindeni. Gimang'eyo ni jopiny to nikod paro opogore sifros. Gimang'eyo ni lwasi lak ma Kamkunji ikok dhi nyime jopiny osechako lwar kanyo kech ing'eyo ni kata kodoko ni piny owacho mamalo kokadho kuom jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki notemo chiwo siem ni ng'anyo kik bagi e thuru ka. To gimang'eyo bende ni kaluwore kod katiba ma thuru ka sifros katiba achiel nogono chiwo thuolo mar jopiny bago ng'anyo yo mamuol. Koro en gino ma jotelo mag Azimio osebedo kawacho ni ng'anyo en ratiro margi mar katiba ma ka giluonge to onge piny owacho onge kod oteku kata mbi mar kumo ng'anyo ma bende oyiene maber kod katiba. Mak mana ni piny owacho wasewinjo kata ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua temo wacho ni ng'anyo biro timore mak mana ni kik johera mag Azimio obed kaka thuolo mar ketho kod mwandu mag jopiny ka giwacho ni mano kende gima ginyal yie to ng'anyo ka gidwa timo yo mamuol gibiro timo atima. Koro en gima wacho kode ni warito neno ni to biro bedo nang'o bang' odiochieng' ma kawuono kapo ni gilando ni to ng'anyo nitie kata gibiro kawo okang' machal nade. En gima warito ng'eyo ni to biro bedo nade sifros. Erokamano ahinya Eric Owenga, wabiro rito mamoko kakimedo kolonwa kaka odiochieng' medo dhi. Mano ripota mar Eric Owenga ka entiere e alapa mar ndeke mar JKA kama bende girite chopo mar ogai mar Azimio Raila Odinga motelo ne romo mabende biro bagi e alap makam kunji nyakwa Ramogi mana kaka wasesingo wechego wabiro miyougi mana kaka gichoponwa e mesawa mar weche manyien. Wadhi nyime gi wechegi kama komiti mar od bura marango weche thieth oramo ni gidhi chako nonro makende marango chenro madhi nyime okumba mar thieth mar NHIF. Ma bang' apisa mag NHIF rem chwalo lipode mane dwarore e nyim komiti no kendo rem golo gik ma omiyo gisebedo ka kata ka giyoro omenda ne osiptende e wang' sam. Giko dwe mar 5 riwruok mar ute thieth matiyo gwenge ne ondiko oboke ne NHIF ni ogibichiwo thieth ne jotuo matiyo kod kadi mar NHIF kaluwore ni NHIF ne orem chwalo omenda e wang' sam. So those 2 years the fund made a surplus after tax. So from layman, a surplus means you made more money than the cranes. Of 6 billion. So why are we unable to pay? If we are even making a surplus, why are we unable to pay? And then looking at your statement, you have a surplus. In one hand, you are unable to pay. In one hand, you are investing in shares. In another hand, you are giving hospitals loans. Like I can see you give even MTLH loan. We have so many investment portfolios for shares in banks and all over. What is priority? What is the comma date? Why should NHIF make a surplus, even have money to invest in shares, have money to give loans to hospitals, and then don't have money to reimburse hospitals? These people, my mom is undergoing cancer treatment. We request for pre-authorization. We were denied by an institution that is having 37 billion in its books, or has this money been siphoned out of NHIF? Okay. These are not questions we can get on this table. I am suggesting we go into a full inquiry into the affairs of NHIF. The committee will sit down, discuss its terms of reference, and to open an inquiry. Because Kenyans cannot be fleeced of their contributions. This committee will not watch as individuals within the NHIF mismanage the public money. NHIF is one of the key institutions that this government intends to deliver on its universal health care.
And as a committee, we'll ensure that we hold the NHIF accountable for that. Jatend Migago mar somo Ezekiel Machogu ochuogo duol manyien mabiro chung' ne penj e kuonde tiegruok tije lwedo mapacho ka. E kinde chenrono, Machogu koni duol mar penj e kuonde tiegruok tije lwedo ni kod ting' maduong' mana ni jopuonjre motieko tiegruok obedo kod lony madwarore e kelo lokruok e ngimagi kod piny Kenya. Machogu kwayo duolno mondo ne ni tiegruok ma ichiwo ne jopuonjre kuonde tiegruok tije lwedo ochope rang'iny mar piny mangima mondo konygi yudo tije kata e pinje maoko bang' tieko somo. There were national exams which had been done in 2019. There were exams which were done 2020 and 2021, the results of which were never released. If there's anything to call a tragedy, if there's anything that was really unfortunate for this country, was that act that young people can be able to sit for their exams and the results of such exams are not released. At the same time, the president has also been seeking out other countries. When the German chancellor was here, there was talk of creating an opportunity for Kenyans to go and work in Germany in different positions. And we must tap this opportunity. We will leverage on an agreement between the two heads of state to align the Kenyan and German TVET curriculum so that we can ensure that the people we produce can effectively fit into their system. Duond bura mar UDA chano mar bago yiere gwenge duto mapacho ka kaka yo mar tego duond bura no kachiel koda yaro bedene. Kane oloso e kinde mane olime apisi maduong' mar UDA, jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni chenro oseketi mana ni yiero time kuonde chung'od buche duto e pacho ka. Gachagua ne loso e apisi maduong' mar UDA Nairobi, kama bende ne otwa kod jotelo matiye duond bura no. Gachagua medo ni oseneno duond buche mathoth katho tok yiero, kowacho ni gibiro timo duto manyalore mana ni UDA okotho kamano. You've touched on deputy party leader of the UDA. And the second question is... We delayed the elections because, the party leader and I were very busy following up. And we have just finished the constituted government now. Now we can concentrate on the party. We didn't think that it was prudent for us to concentrate so much on party politics when we needed to constitute the government and get the country moving. We came against a background of a very serious financial crunch. There were so many decisions to be made, and the president and I were very keen on first getting the country to be back on its feet, which now has been done. Now we have time to concentrate on party matters, and I have told you preparations are underway for grassroots elections. We'll announce a date. We also don't know if there is a political temperature. This is a very popular party. Moko kuom jodak ma Siaya koro nyiso mor ma gin godo odiechieng' achiel to kod bura mar Senate reso jalup gavana ma Siaya William Oduol kuom gole oko e apisi. Kata kamano nitiere jomoko ma ok mor kod Senate kuom duoko Oduol e apisi kata tok MCAs duto ma Siaya goyo ombulu mar thiche oko. Oduol nyoresi kod senators 22 kama na senators 16 kende e manyo goyo ombulu mar yie gole oko e apisi. Waseol kod tungni mag jomoyier akwayo joduto ma Siaya mane wayiero bedu ka achiel kelo dongruok wani mon wakelo devolution to Siaya county mapod wan chien kinyiero wa kod dhoudi mamoko akwano dongruok duto monego bedi Siaya county obedie mondo wabedi ranyisi ni county moko machielo okwabishangilia no duolo duoko to duolo okoduok gima duo mwadwa neno to bende duogo mar Oduol okelo winjruok. Kane Oduol owacho gik matimre maricho Siaya kar gi rang to gin gigolo Oduol e tich
mangiso ne giluwo siasa nitie pressure manie tokgi wadwaro ka MCS tiyo to gitiyo moriere tir maonge pressure moro manie tokgi nikech ne wayiero gi ni gitinwa ok ne wayiero gi mondo gitini jomoko gitinwa kaka ne waseyiero gi koro wakwayo jok michago korgi mecha wacho no duol rach mara nini waduogo losuru siasa obed gumaendeleo nikech gik moko mang'eny onge siaya weche pi onge siaya kabisa dhano ywak an go mor mokanyal pando mor ma an go kuom gima ne Senate otimo Senate gima makwongo wacho nagon Senate erokamano to MCS wa maka waweuru bedo jodonga ich machiemo to wigi wil gi gima ne japiny otimonegi gima wacho ni gini ok en gima kwongo yier sani to en gima kendo kiny kendo nigi duogirwa to gima gitimonwa sani an gadier ni kapon wan joma neno to onge MCS monego bed ni dok by 2027 kata chiel amor gi gima notimre nyoro kendo aneno ni demokrasia duoge piny mar Kenya ka nikech kirango kata gima notimre chien kanidwa gol mama Anne Waiguru kaka governor ma Kirinyaga ni neno ka current governor ma Siaya mane en senator by then no chung ka wacho ni wi governor ma Kirinyaga ok dwar gi jo Kirinyaga wi governor ma Kirinyaga idwaro ga jomo kachiel ariyo adek to mano gima nobedo confirmed nyoro i senate wa ma national ma Nairobi ka senators no wacho ni wi oduol ok miel ni gi jo Siaya ok odich gi wi oduol nitie ji ariyo adek mno odich gi wi oduol lakini giduoko ni William Oduol wan kaka jo Siaya wamor Jotelo mamine mawuok Machakos oyudo konyruok kowuok e romo mano bagi kod riwruok mar jood bura mamine Kewopa e romo motisi mar nyuako joma mine thuolo ariyo kuom adek mag telo ei gwenge. Geno mar jiwo mine mondo kaw thuolo mag telo kaluwore kod dwaro mar pend chike ma pacho ka. Kaluwore kod achiel kuom jokanyo mag Kewopa Mary Mwangi, romo ma kamago geto ng'eyo achiedh nade mamine kalo e kinde ma gimanyo thuolo mag telo. Masi wacho ni piny owacho oketo kenge makare mabiro konyo chopo kare chiwo thuolo maromo kana moromo mag telo ne mine. Masi omedo ni Kewopa ni kod ting' mar kelo kanya achiel mine ma jood bura mondo kony gi chopo kare lek magen go. Seneta ma Machakos Agnes Kavindu korka kore wacho ni mine sani ni kama ber mar bedo jotelo kende yiero mar higa 2027 mine mathoth biro yudo lemo mag telo. Mradi tunaoita 2/3 mashinani ambao ni a community engagement forum. Tumekuwa tukiongelelea mambo ya uwakilishi wa kina mama katika nyadhifa zote za uongozi, lakini bado hatujafika ile katiba imesema ya 2/3. Kewopa ni kikundi ya waheshimiwa wanawake katika bunge la Kenya ambao tumekuja pamoja na tumeanzisha hii caucus. It has been there, ilianzishwa kitambo na tunawatambua kwa hii kazi mzuri kuja huku Machakos ili wapate kuongea na leaders. Tumeona ni vyema tuweze kuchagua wanawake sana kwenye nyarifa za uongozi kuanzia mashinani kabisa mpaka levels za juu, na tumesema ya kwamba hatutakuwa mara nyingi watu husema ati wanawake ndio adui ya wanawake wenzao. Kwa hivyo hapa wanawake wamepitisha resolution ya kwamba come 2027 watasimama na wamama na wataweza kuchagua wamama. Hawatachagua wamama tu kwa sababu ni wamama, lakini watachagua viongozi ambao wanaweza kuongoza na ambao wanaweza kudeliver. Jotelo e piny owacho mar kaunti ma Lamu dwaro mondo migawo mar arita oger kambi jolweny e gweng' ma Juhudi Marafa kod widho ma jonjore geto gi monj margi. Jotelogo okuongo monj manotimore e gweng' ma Salama ndalo ariyo mokalo manokelo tho mar ji 5 ka jonjorego bende owang'o udi kendo kwalo mwandu mag jodak makono. Mwanzo acha tuseme kuwa sisi tuna condemn mauaji haya na tuna condemn wale wanaotekeleza mauaji kama hayo, na ni kweli maeneo ya Juhudi, Marafa, Widho yamekuwa mara kwa mara yakishambuliwa, na sisi tumeomba kama viongozi tumeomba watu wa security waweze kuweka camp ya security pale, wawe ni wanajeshi ama ni GSU ama ni kikosi kingine chochote ambacho
peana ulinzi katika maeneo hayo. Naona hiyo itakuwa ni hatua bora kuhakikisha kuwa mambo kama hayo hayarudiwi tena katika maeneo hayo. Na cha kushangaza na changamoto kubwa ni kwamba hakuna network mzuri ya Safaricom na hata Airtel ni very weak. Kwa hivyo hata wananchi wanashindwa kuwasiliana na kujulishana. Mmoja wa wale ambaye alipatikana na huo mkasa akauawa alikuwa anajaribu kukimbia nyumba kwa nyumba ili wajulishe wenyeji kwamba kuna wakora ambao wamekuja ili wajinasue na hiyo watoroke waende mistuni. Kwa hivyo kama tungekuwa na network mzuri, pengine haingekuwa na umuhimu wa mtu kukimbia nyumba kwa nyumba. Ramogi gikanyo manota dakika prario to sabiro den mudo kauyo mokwongo chenro mar Migago asomo kom ote mabende uoronwa ka elai mar ote machuo kumenaria deka uchelo nono ngima tek kabisa omiyo ng'anyo wadwaro kiwacho nyingi kanyo an moriso bonyo ka wukanya gwal ngima tek ng'anyo odhi mbele kabene ng'ato wacho ni jatend piny William Ruto kod jalupne onego dewa inya jopiny inyore piny kae. Nancy Obonyo wacho ni warito romo makam kunji ngimane nyaka koro wakwede mar mondo mi Kenya kwanza otikodwa eyo makare. Binaneno kanyo Nicholas Otieno wacho ni aneno weche manyien eyo makare kantiere Kawangware e boma Nairobi kanya kora moyo kidhi mabor wakao yo machuok. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake under the pressure yeah Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Kokalo kuom lakteche kod thieth wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wabende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro makik bai kata matin. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantien asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. E pewe mag tuke mayero hero mar adhula kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo
japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10 mana e Ramogi TV. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo yueyo na mo ni kolo con instrumental kaberni be inyalo luongani boy handsome within and without. Boy handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilwongani ngeja the entertainer kaka pile nyapara mogejo wacho ni kete manaka Ramogi Night ticha beach katicha beach sang'wen otieno. Moluor gavana ma Kisumu County Professor Nyang'nyong'o ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko ge tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'wono mochiwni mondo itek gopeni makaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'wono ni mondo geng' kuma nyalo betie. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi e county ma Kisii kama jotich mawuok e migawo mar thieth e county no onyiso luoro margi kalore kod medruok mar thoe mikelo kod tuoche ma ok landre kowuok kuom ng'at achiel kadhi kuom ng'at machielo makoro sechopo e atamalo 50 ka gilose nyasi mar jothieth e county ma Kisii e bwo telo mar riwruok mar Amref Africa giko piny owacho mondo tim limbe e ute thieth mantiere kor gwenge kendo ng'iyo hala mar kata chal mar jotuo kendo timo nonro e wi tuoche kaka sukari, kansa, pressure kod mamoko. Semane jiwo jochiw thieth sirikal kaunti ma Kisii osingo timo limbe gwenge kendo puonjo jopiny ewi tuoche go mamedo lal kod ngima oganda mathoth. Chenro no bende dhi nyime kaunti ma Homa Bay, Kajiado, Narok kod Nyamira. The reason behind this is because of the increasing number of mortalities we are having from the globe, where we are having more than 81% of global deaths due to non-communicable diseases. In Kenya, we are having 39% of mortality being specifically associated with non-communicable diseases. And in Kisii County, the mortality is as high as 50% of both hospital and community deaths associated with non-communicable diseases, among them cardiovascular diseases. We have a project where we use mobile vaccination clinics to be able to reach last mile communities and enhance vaccine uptake and also health promotion for persons living with the NCDs in Kisii counties. This project is currently happening in other counties such as Homa Bay. We also have Narok, Nyamira and Kajiado. So our main activity for today, we are training healthcare workers on NCDs, and this is just to enhance their knowledge around NCDs so that they are able to support the work that we are doing in the communities. Tuna hisi na tunaambia kila mtu hawa akijua, akijipima hali yake ya pressure, hali yake ya sukari, at least kila mwezi mtu ajue hali yake ya kiwango cha sukari kwa mwili na pressure, sababu watu wengi wanatembea na hizo viwango vikikuwa juu bila wao kujua. Miomoro ma onyuolo rude nyithindo ang'wen e od thieth mabusia kwayo kony kuom jo Samaria mang'won mondo konye ting' mar neno ni nyithinde ang'wen go oyudo ngima makare.
To Pista Nyango, manager ode wito ngimane dweche 5 mokalo kendo weye kopek, wacho ni ne ok oikore mar nyuolo rude 4 go, mabende ne omake gi buok ka sani koro en gi nyithindo 5 to onge nyalo mar pirogi. Laktar mar kar thieth ma Busia Stella Osewe okoni nyithindo go nonyuol e yor pala kendo pekgi ne ni piny mar gram 2.5 mar nyithindo minyuolo pile. Gisani nyithindo go pod dongo e kanyo kata od thiethno, kabinde nyithindo go pod tindo ahinya. Nilijifungua Jumamosi asubuhi, watoto 4 wasichana warembo. Sina uwezo wa kuwalea juu baba yao alikufa tukazika January 7th. Sina uwezo wa kulea watoto. Mama akiwa kwa shughuli za kikazi kule Nairobi alipata habari ya kwamba kuna mama ambaye amezaa watoto 4 katika hapa hospitali ya referral ya Busia. Na mama Honorable Catherine na Havio Manyo alifurahia sana na akatutuma kama ofisi yake hapa leo ya kwamba tukakuje tuone, tukaweze kuleta diapers za watoto, na mama mwenyewe atakuwa hapa next week. Ramogi wadhi nyime kama ikruok dhi nyime mar yiero ker manyien mar Luo mabiro bagi e kaunti ma Homa Bay giko dirani e romo mar tipo mabende ibiro bagi romo mar tipo mabiro kelo kanyakla oganda Luo mawuok e kauntis 4 mag Luo Nyanza. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero yangore jodongo maromo 8 oseoro kwayo margi ne lemo mar ker mar Luo ma owinjore landi e nyasi ma idhi telne gi jatend Azimio la Umoja Raila Odinga. Jodongo mag Luo yikore mar yiero ker manyien gi kodirani e kinde ma pogruok maduong' pod okwako buch jodongo go. Kweth jodongo ma otelnegi gi jaduong' Nyandiko Ngadi ne osewuok oko ka kwedo yiero makamano ka oramo ni ne ker ma Luo machiko puodho. Kweth jodong Luo ma otenore korka ker mane osenindo piyo tondi ne obedo kod romo margi e boma ma Homa Bay kama ne giyange ni giseyudo kwayo mag jodongo 8 ma olap dhogi ndong' ne kom mar ker. We received 3 applications from Migori County, and we have also received 2 applications from Kisumu County. So those applications, we are going to profile the applicants. Wabro make a list of the applicants. In fact, we sell also the list of the applicants. Koro chiengma itimongi vetting to nitie file muting with their particulars, lakini nitie summary mar experience margi. Responsibility mar yiero ker en mar jodongo. Penjo osebedo mathoth gimomiyo josiasa ma Luo osebedo ka donjore buch jodong Luo, gino ma bende osekelo pogruok maduong' e kind jodong Luo ka jodongo gi toramo ni gin gitiyo tijegi kaka jodongo kendo gikone joma dwaro kom ker mondo kik kel pogruok e piny Luo. Gino wakwayo malong'o ni ng'ato ka ng'ato wan kod ji maringe leni mopogore opogore. Ka in e leni mar siasa, bira leni mar siasa kuro wadwaro mana kama wawache weche dongo. Ka in e leni mar jodongo, bir mana mar jodongo kama. To aito wadwaro mana kuje kuom dongo. Gikwayo kanyakla mar oganda kata doko ni pogruok maduong' to nitie. Kora wakwayo oganda Luo kik wapogre. Oganda Luo bed kanyachiel mondo kik wapogre. Nikech kwapogore to wawito nyithindwa. Onge kuma nyithindwa biro chomo. Nikech ka koro nyithindwa winjo kon gi koni, winjo kon gi koni. Koro gikia ni gidhiri jodongo mage. Wach yiero ma Luo Council of Elders modhi timo sani kik pogwa. Josiasa mondo were kodwa mondo watim yiero kaka jodongo. Wan weche gi ma wasetafia godo onge. Magi timore ka piny owacho ma Siaya oselando ikruok magin go e romo mar piny Luo ka giseiko jogegi mabiro yuore nyasi makelo kanyakla kauntis 4 ma Luo. Kuma wadhi bedo gi tuke mopogore opogore. We are going to have the tag of war. We have people who are going to play nyatiti. We have dodo. We have Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali kawadhi nyime ni duol mochung'ne timo nonro kendo loso laene ogeni pachoka mano Kipra dwaro ni counties mawuok e gwenge mongoro mar mondo mi
mowuok e gwenge mongoro mondo los oket okenge mong'ith mag rakruok kod lokruok chal kor lwasi. Ka giloso Kilifi, romo mokelo kanyakla rowere, jolony go jiwo piny owacho mamalo kod ma counties mondo oket okenge makare mabiro konyo joma tindo e rakruok kod lokruok chal kor lwasi kendo chuogo thuolo mag tije manyalo miyo gi yuto. So the lack of water is one of them. You see most of them walking very long distances to be able to have access to water. We see many of them suffering issues of drought, and in some cases, again, when the rains come, we see them being victims of floods. Also seeing how we're able to provide our expertise to some of these communities in terms of capacity building. So we're talking about budgeting for climate action. Are they aware of how much maybe might cost when it comes to preparation, adaptation, loss and damage, which is a very huge conversation right now? And the youth form a larger integral part of the society because they are still energetic, they are young and they are creative. And because we are in the wake of climate change, because climate change is an emerging thing that needs more people to solve it, then youths can be able to harness their potential and their numbers in this place. I'd like to call upon our government to actually help us fund most of the ideas, because the youth have a lot of plenty of ideas which are quite very excellent, but the problem is the implement. Romo ma 46 makelo kanyakla jotend sikunde piny owacho mag sekondar e pacho kama ngima ochakore ayanga e kaunti ma Mombasa. E romono, jopuonj kaachiel kod jogo manie sekta mar somo twak ewi weche mopogore opogore migeno ni dhi medo bero sekta mar somo e pacho ka. Watudore gi jafwambo marwa Joja oko manie romono mondo lernwa weche madhi nyime. Erokamano ahinya, wantiere e kaunti ma Mombasa kuom odiechieng' ma kawuono ni wantiere e romo magala moro mokelo kanyakla jopuonj duto mag secondary mawuok e pacho ka mangima. En romo mitimoga higa ka higa ka gitwakie weche mopogore opogore to chutho mago motenore kod ka weche mag somo. Antiere kaendi gi moko kuomgi adwa manito gi lerna ni to weche mage magilose kaendi, ber mane mantiere e sekta mar somo, kanye magido ka ng'ikruok nitiere to kod lokruoge magiparo ni onego bedie. Karibu sana japuonj. Chakna chaka gi nyingi tinyisa ni wuok e skul mane to gin weche mage mutwakie odiechieng' ma kawuono ni. Erokamano Joja oko, nyinga Pintredo Darum, an principal ma Lambwe Mixed Secondary School Mbito Sub County, kendo an jakom mar principals e sub county no ero. Wabiro ka romo wa higa ka higa, en romo ma very important, maduong' moloyo ne wadwa share experiences. Principals negi weche mopogore opogore e skunde gi machandogi, kwa romo kama twa share. Weche makoro wan go madongo sani en mokwongo wach mar funding, kaka pesa biro schools. Pesa biro matin to ochumi bodhi malo. Koro wadwa ng'iyo ni to ministry be nyalo medo school fees kaluwore gi kaka nengo gik moko dhi malo. Mano mokwongo. Then nitie CBC. Sani wan gi grade 7 e primary girito mondo gidonji e secondary school, e senior school. To nyaka sechegi preparation malongo, chenruok malongo pok otimore. Koro wabiro ka mondo jatelo maduong' mar education onyiswa ni to ere mpango magin godo. Capitation en wach mane Kenya mangima. Ok en ma school kende, but ang'eyo ni kiny ka jatelo biro, ong'eyo ni chiemo osedhi malo. Nyithindo denyo. Kawune gidonjo after gi chiemo dala ka gima ne ok chiemo e school. Nyiso ni chiemo tin e school. Koro jatend piny ko biro, omede mana capitation matin, at least the boarding side of it, kata ka gimedo fee mondo nyithindo chiem maber. Onego med jopuonj msara, onego med gi everything, allowances gi tebi owinjo medi, mondo ka jopuonj nyalo cope up gi gik matimore sani endi. Otherwise kok otim kamano endo to jopuonj biro puonjo ka gin gi stress gi depression mang'eny makata koro gik magipuonjo koro ok binenore malong'o. Oyudo japuonj mogik kae, nyisa ni ang'eni jatend migawo biro kiyudo opportunity mar penjo mane madiher penjo kata paro mane menyalo miye kaka achiel kuom yore mag temo bero sekta mag somo. Chakna chaka gi nyingi. Erokamano ahinya. An iluonga ni Jared Nyangaga Ahidi, an principal ma Kamato Secondary School.
Jatelo ko biro to wadwa penje gimomiyo osebet koleonwa gi pesa sakasa nikech school ji chandore. Iyudo ka workers matiyo school obet modhien nikech pesa mimiyo gi chulo gi dwe achiel to dweche moko kalo kata dek kore kichak imiyo gi pesa. Koro kanyalo miyo capitation mapiyo piyo to nyalo konyo jogo kabisa nikech gibe gin gi nyithindo magitero nyaka school. To ka gionge pesa to onge kaka ginyalo loyo yorego. Population chal nade wang'eni nyaka ne kel bende chenro mar 100% transition iwacho ni most of secondary schools tinde pong' maonge thuolo lakini mabe osebedo addressed bun gi nafas moromo. En adier ni skunde pong' lakini day schools ok nigi nafas manyalo kawo nyithindo mang'eny. En mana gima ji oluoro ni day school wuotho pile ka pile sama yudo ka koth ochwe nyithindo chandore gi chuodho ma ginyalo yie ni day school obed gi section moro mar boarding. To mano nyalo konyowa kabisa kaka mato wan wadwaro section moro mar boarding nikech wani bungu kama lich kabisa. Koro kinyalo miwa partner to waketo nyithindo moko bodnwa to population ne wanyalo dhi malo maber. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana moko kuom jopuonj mayuore romoni madhi nyime kaunti ma Mombasa kae ma odiochieng' makiny igeno ni ibiro yawe ayanga gi jatend migawo mar somo ne Ramogi TV kowuok e kaunti ma Mombasa. Nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kanyo kuom luonwa weche e sekta mar somo. Kawadhi nyime ni migawo mar pur kod pith e kaunti ma Siaya ochako chenro mar jiwo pith jamni e yo manyasani mar medo yuto ne jopur. Ijiwo jopith mondo orwak kido ma omew mag dhok kod diek matimo maber moloyo jamni manyaluo ma osebedo ka ipidho e gwengego. Apisas mag Kelkop lero ni kit dhok kod diek ma idwaro ni jopith obedgo golo chak kod ring'o mang'eny e thuolo machuok ka ipimo kod jamni mamoko. Jolony jiwo jopur mar chiemo makare ne jamni. Wamanyo investors kendo wachako wamanyo jopur jamni kata ng'at moro amora mong'e ni onyalo loso keto pesa maloso jopur e gweng'ni. Watemo ni mondo wang'iye ni to dongruok mar pith mag chiemb gigo makelo chiemo mag chiaye nyalo donjo nadi mondo wang'ad wach mani ohala onge. Nikech ka wapidho dhok maber, wapidho chiaye maber, to pith moko mag alode, pith mag cham machielo biro dongo nikech jopith mar chiaye biro bedo jogo makawo gigo mowuok e puodho mopidhi. Pan mano kende madianga wach godiochieng' makawuono. Erokamano. Siaya kae jamni moloyo dhok pod gin mag nyaluo ma kwan wang'e yuto moromo. Koro wadwa ni mondo inyalo gergi ki nyasani mondo wane ka ginyalo miyo gi yuto maber. Mane momiyo wachokre kae to kendo wadwa mondo wabwa puonjore wajiw gi mondo mano timore. Rowere mane tiyo gi yedhe mamero ji e boma Malindi, kaunti ma Kilifi koni giyudo kwede kowuok kuom oganda kod jotelo ma e gweng'no kata bang' yudo thieth e hospital kendo puodhogi ni ngimagi koro duogo kare. Kaluwore kod apisa mar thieth e od thieth mar sub county ma Malindi Godfrey Njoroge owacho ni kwan rowere moseyudo thieth kendo weyo tiyo kod yedhe mamero ji ok owinjo oyuda kwede e kind oganda. Kata kamano dwaro pod nitie mondo ked kod yedhe makelo kata mamero ji e gwenge makadho wadh nam chumbi. Tunapatia huduma, msije mkatudhulumu pia, si ndio? Amesema maneno mazuri sana kiasi cha kwamba mpaka pia sisi nasi pia. Mimi ningeomba sana kulingana na sisi tusiachwe nyuma, tushikwe mikono, watu achie unyanyapaa, si wazazi, si mandugu, si marafiki, hata serikali yetu wajue kuwa sisi tumeacha mihadharati. Mambo ya madawa ya kulevya cost bado ni changamoto, lakini tumejaribu. Kisia la Malindi ni kama watu 3,000, 4,000, lakini tumejaribu kuwafikia. Kufikia sasa tangu tuanze hii program in 2015 tumeenroll ambao wanatumia madawa ya kulevya zaidi ya
1,300. Kwa hivyo unaona target yetu tuko karibu sana kufikia malengo yetu ya kufikia kila mmoja. La kusikitisha zaidi ni kwamba vijana wale ambao wanatumia madawa kama haya ikiwa ni wavulana hawataoa na ikiwa ni wasichana hawataolewa, na hii ni pigo kwa taifa, ni hasara kwa taifa, takuwa tupoteza kizazi kinachokuja. Nonro mar duol mar Nakada yango nyaka nyithindo ma johigni auchiel ni donjore tiyo gi yedhe mamero ji. Riwruoge makedo ne ngima oganda kaachiel gi migepe mag piny owacho makedo gi yedhe ma ok opuodhi kod mago mawilo paro okwayo oganda mondo kaw okang' mar dewo ngimagi giwegi. James Okoth ne oyuoro nyasi mar hingo odiechieng' jiwo lwenj kedo gi yedhe mamero ji. Yande joma mine no ting'o kata oboke ni joma chuo gin long lilo ok gikonygi nikech gimer chakre gokinyi nyaka gokinyi moro makalo cha. Kong'o gi ndawa pod otelo e kind yedhe mawilo paro ka atamalo mar rowere mayudore e kind higni 6 gi 11 osechako tiyo gi yedhe mawilo paro kendo kwandgi medo idho kinde ka kinde. E seche ma alwora ma Nyanza en namba 4 e lai mag alwora ma oganda tiye gi yedhegi. Ma en kaluwore gi nonro mar duol mar Nakada ma ochung'ne kedo gi yedhe mamero ji. Yedhe ma sana ji tiyogo en kong'o kaachiel kod ndawa, gima kizungu wacho ni tobacco. To kowe mano area wa Manyanza kakai kalure kod nonro ne wan namba 4 at 11.4%. To bende kalure kod nonro ni higa matin mogik ma nonro nyisowa en na nyathi matin ma jahigni 6 bende yudo ka koro osegatiyo kod yath ama kata kod kong'o ingimane. To sana higa ma average age nene nonro ni oyudo ne en higa mar 11 years. Alwora ma onge arita bolo ting' kaka jonyuol kod dang'ni mar paro kaluwore gi pek mar ngima e kind mamoko moko kuom weche mamiyo kwan rowere matiyo gi yedhegi medo idho. Alwora mwadake miyo yowere tiyo gi gik mamerogi. Mar ariyo wanya wacho ni jonyuol ok okawo thuolo mar bet gi nyithindgi, momiyo iyudo kaka wan rowere wayudre ka watiyo gi yedhe mamerowa. Koro instead of ways of dealing with these things in a proper way, like seeking psychological services, the youth decide to indulge in alcohol, bang. Ma ema omiyo ikwayo oganda mondo okaw okang' mar rito ngimagi giwegi kendo oti machiegni gi migepe makedo gi tiyo marach mag yedhe maloko paro kaka yo mar thiro kata duoko piny tiyo marach mag yedhegi. Wariwre uru departments machielo e sirikal, jo county government, civil society organization, churches, community mondo wahakikisha ni wachiwo puonj kendo watayo nyithiwa matindo tindo mondo kik gidonji itiyo marach, kik gidonji tiyo kod kong'o kaachiel kod yedhi manya ketho ngimagi. E kinde maluoro nitie ni kwan rowere matiyo gi yedhe maloko paro medo idho, migawo mar arita e bade mar loch nanga to medo puoyo okenge mar ruodhi e kedo gi oganda maloko ohand yedhegi e kor gwenge kendo jiwogi mar timo ne joma oyud gi ketho hocho kalure ni ok nyal twe ji duto moyud gi ketho. We cannot have everybody put in prison. We do not have the capacity. We also encourage counseling. E nyasi makamae boma ma Mombasa, gavana ma kaunti no ne oywak ni jotend siasa kuom koso jiwo okenge mag lwenj kedo gi yedhe mamero ji kendo kwayo piny owacho mondo omed jiwo okenge mag pedho joma loko ohand yedhe maloko paro. Ni lazima wanasiasa hawa ambao kwamba wenye kuathirika kuweka tofauti zetu za kisiasa, kuweka tofauti zetu zote kando, tuseme ya kuwa tunaenda msafara pamoja. Yedhe mamero ji okodeo hik ng'ato, chutho to yedhego ketho ngima ji e yore mopogore. Omiyo ikwayo oganda mondo we akwede kendo okony e reso ngima mag ji ma yedhe mamero ji ketho ngimagi. James Okoth, Ramogi TV.
Erokamano James Okoth kawadhi nyime jopur mae kaunti ma Tharaka Nithi ywak ewi lal magiseyudo kaluwore kod dok piny mar nengo mar olayo e chiro makono. Giwacho ni mae timore kaluwore kod siasa ni mar jatend migawo mar ohala Moses Kuria oyore nyasi moro kendo wacho ne jodak ni sirikal biro nyiewo olayo kila achiel e nengo $70 koa $90. Gikwayo sirikal mondo donjre e wachno kendo gidwaro jatend migawo mar pur Mithika Linturi kod jotelo mamoko tim romo ewi kaka ginyalo konyo pur mar olayo kod ohande mamoko. Kwa majina mimi naitwa Zipora kutoka Gatunga. Ndengu kupanda ndengu, nilianza kupanda ndengu nikanunua ndengu na bei ya 200 kilo moja, nikaenda kupanda nikanyunyuzia ndawa iko na bei ya juu sana, na bei ya ndawa ya ndengu ni 1,500. Serikali ilikuwa imeahidi tatunulia ndengu na 100, lakini juzi kusikia inaambiwa inunuliwe na 70. Sisi kama wakulima wa Tharaka tunaomba ndengu irundi pale ilikuwa inatoka 100 ndio tupate hata fisi ya kulipia watoto wetu. Na nilishangaa kwa nini wanapato anaongelesha wa Tharaka eti wanunue ndengu shilingi 40 ambayo ilikuwa inatoka 100. Hii ndengu iko na gharama zaidi ya kilo moja shilingi 60. Sasa tunashangaa tukipatiwa shilingi 70 mkulima anapata faida ya shilingi 10 peke yake. Ili chakula kingine kama vile mchere, kama vile karanga na nafaka zingine nyingi ziko na bei ya kutosha na ambayo inafurahisha wakulima wote wa Tharaka. Wananchi huku wameweka ndengu kwa mastos, wanangoja kwa sababu ya school fees. Ndengu huku wale brokers wanatembea huku wananunua ndengu na bei ya chini sana. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu kuu ambayo inaongozwa na president at least waangalie waone vile ambavyo ndengu ya Tharaka inaweza nunuliwa kwa sababu iko na vitamini mzuri. Ndengu ni muhimu sana. Kanyiero kod mor dhi nyime. Nadwa bedo lawyer. Kakoro piende mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oinga yie nyaka garus combine. Tukwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani saniji tema pek. Dinga ni dala. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Saa 1:45 otieno. Riuri kodwa kawuono e penj laktar. Wadhi bedo kod jalony Frederick Kotieno mar Equity Afya Roysambu ka oleronwa kendo puonjowa e wi kansa mar thuno. Mana e penj laktar saa 12 odhiambo, kik bai. Machiegni nyaka Ramogi emesawa mar weche 2K. Club mar AFC Leopards notieko season margi gi duoko maber bang' loyo club mar Kariobangi Sharks gol 1-0. Ingwe notieke thuolo mar 7 e lig mane ologi club mar Gor Mahia. Anatoa kiu wake Victor Mune alijaribu kufuata Kevin Ouru lakini alificha mvunguni. Kwa hivyo kuanzia kesho itakuwa Tusker ameongeza la 3, lakini wapi wenzao wako 3. Leta cross nzuri kule. No!